En odiochieng' maber kendo kamoro moro mayudo wach Malolo TV ma indien kuku mar wach mikelo ni kinde ka kinde kod Jeff Lumbaka. Odiochieng' ma kawuono waduogo mbaka e weche gweko mag gombolo magi e kimwadwa rango ni to weche mag gombolo osebedo ka chalo nade. Wadwa chake chien e higa mar 2010 wabro dhi 2013 mondo warang ni to 2017 en ang'o gini mwageno ne nyalo timore. An kod wendo e studio kaine abro miye thuolo miyo nyinge obro nyiso kaunti moae ka ichiel kod gimolonye timo modu wuoyo tino makawuono mondo mi onyisu ler margi. Arwaki studio. Erokamano Jeff. Mos oganda wa maneno TV Malolo. Erokamano oganda mar Luo. Ginyengan Kennedy Otieno Sotwa. An wuod Homabay County. Ndewa Kuogwaye. Mana kaka Jeff owacho. Yore mag ombolo ana train yore mag ombolo mana chako train a 2010 2013 nyaka ji odhi main election. Koro mane gima watimo ka Jeff. Erokamano nyake rwaki studio kendo goni erokamano kuom kawo thuolo mari mar biro mondo ichopi mondo wago mbaka. Wadwa rango ni to Ken nyiswa ni weche gi mag electoral process kata weche mag gombolo gisebedo ka gichalo nade kwa dok way back nyaka 2010. Nyiswa ni to 2010 nwatiyo kod yore machalo nade. 2010 ne wan gi gimiluongo ni kisungu luongo ni alpha numerical data. Yes. Dholuo wacho ni en nyingi to gi namba ni mar ID. Yeah. Tidhi go ombolo. Mago kende mane dwaro. Mago kende mane dwaro. Kinyalo chopo gi nyingi gi ID namba ni. Yes. Mane momiyo alpha alphabet. Numerical namba mar ID chen ga 1 2 3 nyaka 10. Koro mago kanise chopo wado te nyalo ga gombolo. Ne onge tipo. And gimane mano momiyo idwa ni mondo mi mano ne lokre. Yes. En ni ng'at kata mano osetho ne nyalo go ombolo. Ng'ato wuok kata so long as no nyalo nongo ID ni to dhi otucho go mano ombolo. Makar alpha ka. Mano kar alpha. Nyalo go ombolo nyaka ng'ama ne ose dhi yweyo. Koda kada uma ne okochope station ka kawaidi ne idhi go ne bango ombolo. Make ng'e election ma 2013. Couple of 2013 election mama prior to that. Yes. Mama no 207. One one joma no tho no go cho million 1.5. Joma no weto ngima gi million 1.5 no gombolo. Ngama no luto negi. Gin gi chier kendo gibira magi gocho gimidware na nying gi ID. So long as you know ID no inyalo ga. Maiso ngata ko tere tok nyal fweny ni ma tipo Otieno Lo kata ma tipo ngane kore no gocha ok nyal fweny nikech alpha numerical gin gik moko adigo ariyo confirmation moro kendo onge. Tok mano wadonjo yungri no bede ma electoral process o change. Mwa wacho ni koro ok wadwar alpha numerical kende wadhiyo gi miluongo ni biometric data. Biometric matende ni itiyo gi fingerprints ni chake kao picha ni to goli kaka in no. Mang wan fwenyo ni ng'ama tho koro ne ok nyal gocho nikech ng'ama tho onge fingerprint. Ng'ama tho onge picha. Koro kani tuche station tidiyo to kidiyo to picha ni wuok ka picha ni osewuok tineno ni ma in ingima tego ombolo. Machine mane watiyo go kanyo iluongo ni BVR. Koro BVR ni onego bed ni mako picha ni gi print mari gi fingerprints go ofwenyo ni ogipogore te. Onge fingerprint mar ng'ato manyalo chalo gi mar ng'ato gipogore te. Picha bende samoro kata un ma twins. To kanu chalru to fingerprints cha pod dhi pogo. Koro no aparo ne mbolo ma 2013 ne dhi wuoke maber moloyo. To ne ok owuok maber. Erokamano yake kapok wadhi kanyo adwa ni mondo nyiswa ni to ka wadhi back to 2010 mane watiyo kod alpha numerical ni wacho ni ne onge tipo ne en mana namba ni mar ID to kod nyingi. Wacho ni gima ne rach kode mogik en ni ng'ato nyalo luto ombolo kata ng'ato nyalo lingo ombolo nyaka ng'ato maonge. To ber mage bende ne nitie. Ber mage ne nitie nikech okwongo king'e ombolo machon. Ing'e ni gimoro amora ne giberne to girachne. Nitiere ng'ato ma kasa moro kosebedo telo to gomba ni mondo mane mondo bedi nikech mane maginongo yo mage kwalo godo alpha ni. Koro nwafwenyo ni ka nitie joma ne mor gi alpha ni kabisa.
to joma ne gini bayo to ne ok mor gi alpha ni. An thoth joma ne gini bayo gin joma ng'eny. Yes. Joma tin ne mor gi gini nikech gin gi yo moro ma gine gitime godo ma joma othogo dhi gone gi go kura. Manyiso ni alpha ni en kuo mar ombulu ne ng'eny kode. Ne ng'eny saidi. Emomiyo akoni ni kura ma 207. Yes. Figure ma wan godo ni 1.5 million voters. Man osetho. Nolingo ombulu. Koro mane rachne maduong' ahinya mane en godo kapok oloke ma 2013. Mane waparo ni koloke to gini dhi bedo maber mokadho. Yes. Koro berne tiwacho ni ne mana ne joma tin mane. Koro wanyalo wacho ni berne kar ne joma ne dwa ni mondo kwal ombulu. Jokuo ne mor kode kabisa. And mane momiyo kata 2013 gimor ka gik mane onego ti godo ofel. Koro kanyo ero mana ken kama ochopo mar 2013 moche ni watiyo kod BVR mago ko gin biometric voter registration system. Yes. Maendi waparo gani en gimo kel gi joma lony kendo en machine manyasani maonge kod technicalities mane wayudo e 2013. BVR ni to berne kare en mane tang'o miyo chochni nobetie kano gik ne gombulu kod BVR. Jeff, somewhat chako train ji Mombasa wach BVR. Ne wadwa kopo gini Ghana. Ghana emane wakopo. Mae piny matiyo kode. Mae piny manotiyo kode. Success story. Yes. Mae tiyo kode maber. Maonge tungni manobeti. Ne onge tungni manobeti. To unang'o manotimo? Jeff, abiro omo ni story back. Sama ne watimo registration, nwang'e ni kituch miketo lweti to gini golo pechani. Koro ng'ata mano register e yo maber ne dhi nwang'o ombulu e yo makare. Gima notimore tok mano ni mashindegi mane wang'eyo ni ne wan godo, BVR notiyo mo register ji maber. BVR bende nigi makosa. Makosa manobede ni jomoko no register nyithindo koda kama iki poko gik. Nyithindo mapoko romo higni 18. Mapoko romo higni 18. To gin tindiko gi kaka jogo ombulu nade? Nitie areas manondiki gi mang'eny. Areas manondiki gi mang'eny. Very good example, area wa mar Central Kenya. No, igidhi adhiya gi BVR school. To so long as the fingerprint en go. Wang'e be en godo. Koni mede mana higa kata komede higa achiel. Mono namba chogiki. Matini gima ne gin godo gi wari en namba cha. To ne ging'eyo ni gigi dhi fail. Mae momiyo ne gitimo kama. Nikech ging'eyo ni nyathi cha ok nyal tuch go ombulu nikech pod otin. Koro ka mashinde kose fail to namba cha donjo. Koro gima gidech godo en namba. To biometric no ningo be na success nikech no succeed in Ghana. Koro gweng'wa ka ema ne ero failie. And factors manomiyo fail en ni jogweng'wa ohero mibadhi. Mibadhi nodhi omako ji kuom machielo manobiro tok registration maniluongo ni EVID. EVID ni noningo bed ni gin connected gi BVR through network. Either Safaricom okelo, kata satellite okelo, kata Kensel okelo, kata Airtel okelo, ing'eyo? To gigi are not connected. But any BVR achiel kama, ke mokawi, Jeff, to onge kaka BVR ni connected gi maja. So matene kata ka kwalo mbolo ka, station ni, onge kaka diange fwenyi kama ni Metalink Center. Ni nyalo ma fwenyo through simu. Masimu ge, wan gi ng'amiluongo ni returning officer, mantie constituency. Returning officer imiyo information ge ng'amiluongo ni presiding officer. Presiding officer ni station ka station. Sama if it was a fail, ma ok nyal identify, ok nyal connect gima ni BVR, gi gima ntiere EVID, gi simu, ose fail. Joma ne win gi kuoka, ochako dok me kuogi kama kawaida. Maiso ni ma en gima nong'e maber ni odhi fail. Ne ong'e nikech wajoma ne puonjo ji ne wa raise complaint. Wawacho ni gini di fail. So long as ni onge internet mo connect gi, gini di fail. To kan mane manokawo mondo miyo neni ok fail. So nowacho to wach no adhiya kama. No wawacho gi lemo mane wantie, to no kono ni mondo watrade gi syllabus mantie. Gini kaka japuonj train gi syllabus mantie. But nyaka ichiw pachi ni gini ok ane kodhi dhi maber. Nikech ka onge internet mo connect gigi mondo mi ing'e ni gima ne BVR chop tuch kama. Adwa surprise Jeff kata kawuono mwawuoyo ni. Registration moro nyotim kanyoro ga. Bing'e ni gionge headquarters ka. Pod gine constituencies te. Nikech onge yo
migi nyalo bedo go compile mondo kel gi koni pok gichopo headquarters nyaka kel gi manual masane banks te no katime maka ine KCB Ndewa to KCB ma Nairobi connect kodi very well. IBC onge mano namo podo dagi Jeff podo kwa dwar tiyo gi weche manyasani manyiso ni nyaka ka ji register kata ka gin Nyanza Kano kocha cha to nyaka kel gi kila one ni kata olu kod gi wanga paya kata koki kelo gi nyaka headquarters we kata mana mano one station a ward achiel let's say these stations kata prayo ga uchela for example ikobo I ward kama one get stations prayo ga uchela onge kaka station achiel connected with the next nyaka tingi manual me kacha mi download gi maka gimoro lal to lal gi nyingi joka te mane momiyo kituch ne dwago kura ti realize ni nyingi otimre nade onge nyingi bedo maonge nikech gikano ter manual and ndiye kata joma tiyo gi gig bang penjge samoro ng'ato tiyo kata gi thing godhiambo kogi ukinji no wito gino onge yo so the best minyalo tim en ka gino time ma BVR gi BVR are connected mana kaka computer gi computer ni go be connected gi internet mano to tiyo ka kamano to pod wan gita to koro kare sani iri mo weche mag electoral reforms gi magi be gina chiero kuom weche midhi rangi kapok ochopo 2017 kadwaro matut awinjo ka jokod kar opposition be wacho ni gidwaro ni mondo oranga nena ni to registration no timore yo machalna manyiso ni kare nitiere wach mapek ma ging'eyo ka IBC nitiere weche matek mane omeneno ka commissioners ka one of weche matek en ni register no nyaka obed clean jomosetho nyaka wang'e gin adi joma nitie nyaka wang'e gin adi to onge kaka area moro population ni kata let's say 2 million tino kan eighth of the registered voters among that particular area matiende ni nitiere gimoro nyaka non ni to ang'o momiyo matimore ahinya gwenge mwae gwenge makoro iluongo nage onage nitiere weche matek thoth ji onge ombolo thoth ji luo Nyanza waka ji onge ombolo kabisa ji onge kura to ikito selo mapaga buru koso kila joma uti to chiki ngeni koro gengo gi nikech ka iki osekadho kamano ninge kawe kipande to kore donjo ne iki nyaka die kot mi donjo ne iki gima no moni kawe sama ber and kunde maboda manyalo kaka Suba gini maboda Uganda gini kawe samoro bedo matek to koro kwa duogo chien mage momiyo samoro no ka kunde moko odok chien to moko bera intentional nitiere koket one BVR kata 2 BVR kata 3 BVR stations mar 26 to joge komi means modwa go from one station to the next kocha gin vas ogichal kata Nairobi kaka Mathare constituency mana chungne aiso ni kako pogo BVR kits gi benitire gwenge ma othiro mege matin nti gwenge mo mi matin serious makoro ng'ato ok nyal chopo mondo mi orang kata ni to anto andikora nade kata be ondika dayo ok nyal chopo ng'ama oti ok nyal from one station to the next mabor kode no the kawo mbolo ma tabu mantie kendo tabu maduong seriously but paramount thing en ni mashinde ma wan godo must be ready to work ka wan ready mar chiwo credible elections ma next year koro next year pod wadhi gi BVR kits gi koso 2017 wadhi gi mana wachako wa invent moro manyien koso wadhi mana gi BVR wacho ni no fail BVR no succeed Ghana but in gimwonge go and the willpower mar joma manage electoral process mondo manage well ka Ghana no succeed ang'o miyo fail ka by elections temo setem o succeed ang'o miyo main election to fail main elections emo fail by elections that of them are by elections tell them by election BVR onge gitabu koro ko fwenyo ni ma main election to nyako ber gitabu hizo ni intentional intentional but ni gima thago jika and the big boss syndrome the areas machuno nyaka telo nyaka aye koro this failure is intentional onge failure like tallying system mar presidential candidate onge kaka chaka miya very good example they had 54,000 voters in the 54,000 voters iwacho samano go on the ground la nonwango 48,000
some hundreds, I'm not very sure. To kogika, to kendo koro ginonge. Uhuru Kenyatta, emano yomo dewa. Mano kogik Nairobi. Kogik Nairobi. Kamo goye cha ng'at ma pogore moyombo ko Nairobi another way. En another way na. Nekech gigi nyaka ting manyuol. Ne chuno tingi ne nitie ka weche timore. Irawarawa kodi kamoro tikoni ni koro maya mamono wandike. To mane bendiko. Asto koro mane wacho ni mano jiwo ombulu. Wamiye machielo. Madare kama na chumne. Ng'ama no win on the ground. Ok nochopo Bomas. Ng'ato no ne mano chopo Bomas. Mano diange wacho na. Ang'o matimore diere ka? Mane momiya koro. Sane ken ka wawacho ni kare wacho ni maybe commissioners mane wantiere godo ema kono keto system ni bedo kama sani ri koro ero giwuok kod bedo kod manyien. Paro nade? Aparo ni wagolo commissioners. To nego wagol moingo commissioners. Yes. Nitie jok ma pod dhi dong ka manyalo chocho chenro. Wagolo commissioners to nego wagol moingo commissioners. Gimomiyo awacho kamano Jeff. Yes. Commissioners, most of them tell regions. Kaeto chairman marge ema bedo returning officer ma national. Mane money got him the tallying system. To computer bedo fed gi gimomiyo. Yes. Chairman bedo fed gi gimomiyo. Iwinja? Awinja. Within the lineup, oningo bende wang'e wa set system straight. Like sane. Ko bedo ni new people biro. The first thing when we get him to clean the register. The register no you bedo ni kain Jeff Olo, bet Jeff Olo. Mano dwaro mar jokod cha bende. Ma winjo kage dwaro. Yes. Riuri kod gi paro. Kadwa na riura kod gi takoni gi system monego bende luok register no obed maler mondo wang'e ni to region ka region nitie ji adi. Ma kamane pachgi taki winji wache no. Ininge ni jalendo. Ya to kora wundo ne okaja siasa. Ya leri mana gimo nego bende timore. Ka paro margi mane paro mage dwaro. Register no olil. Seriously. Olil mang'eny. En gi chilo. Makwa dhi kode kaka wadwa dhi ni to onge election. Mano ko bido gi credible election. Mano onge credible election. Ibiro dhirwa dhira ka last minute. And ingene wajo matindo kata wa complain. Joma chalo jokod gima nyalo wuoyo na behalf. Wan kata wa complain kata wache. And ingene wache boardroom. Ti wacho ni election masani ok nyal chiko yo nikech 1 2 3 4. Wami a very good example. Nyocha kwa choko signatures mar jokod mane gikelo nwa mar Okoa Kenya. Jeff kano giki offices to wafwenyo ni pesa onge. Kwa sababu ni pesa onge kuru wapenjere ni ya wadwa time nango. Kwa sepenjere ni wadwa time nango to new CEO kono wani nyakwa manyo makoro felo. To wafwenyo ni okinyal fele gigine okinyal fele gi namba kipande nikech namba kipande code can confirm. Yes. Okinyal fele gi simu nikech namba simu code can confirm. Yes. The only way mano nyalo fele and signature. Koro une mano kwa signature. Koro signature wagoro madhok. Une mano ugoro gi. Koro wagoro madhok nikech mana kende gimo kinyalo nyalo fele go maonge ngati ni court. Kalure ka giwila no jokod ne oyudo the number required. Mondo mi oganda odhi. Number ne ginwango mokadho. Maiso ne kare gin ne ogigolo tungriele. Liye mane wacho ni ne antire kanyoro no wacho ni ogoro tungriele moko no gore simu moko gore gik moko. Maga to koro idwogi goro mondo gini lose the meaning nikech waonge pesa ma ji dwa dhi go dango referendum. Koro serikal nyaka bed mariek. Koro imanyo yo to yoni en yo mane. Koro ono ni yo mamano timo godo the only way minyalo fele go kinyal fele gi namba simu. Gi namba simu no ndeki. Okinyal fele gi namba ID. Okinyal fele gi nying. Nikech nying ji te there's a place make there ka registry tinyalo confirm ni ma Kennedy Otieno Sotwa. Inyalo confirm ni ma Jeff. Koro signature na samoro me Equity upogore gi ma National Bank upogore. Koro signature na samoro goro madhia. Koro nwagoro mudoko. Osundo awinjo wachni noero ganda bende winje maber ka gijo ka gawacho ni kare nitiere weche mano bedo achiedh nade koni kod kocha ne jokodo ywak ni gineo gigoro signature gweko to ero nenore nitie kaka no bedo nyisa ni moving forward 2017 wan kaka Uganda ma Kenya ka achiel kod jok mochung' ne chiwo tiegruok ne Uganda mabiro tiyo kod machines nyisa ni 2017 wadhi gi machine mane to bende usechiwo tiegruok moromo ne Uganda mondo mi wadhi e yiero mok compromised. Podi en tabu maduong' nikech sama wuene bagni neno koa gi malo bagni no wakiano dhi gi kanye
ahinya en onego bed oridore piny kabisa. Kae terie gik moko moriere. Koro ji dhi ma one man one vote. Ki vote to you are sure ni ma vote mar Jeff odhi bedo reflected. Mashinde mwadhi tiyo godo, to me VVR onge makosa. Makosa en one. Ji maketo makosa machine onge tab. Chalo mana computer. Giketo gimifide go emobro. Computer nini nyalo bedo gi internet. Sama en gi internet mane ni desa common server. Muchope. Sama common server ni matini ngama ni koja binyalo confirm gima ne timo. The moment ma onge common server matini gima timo ka en mari. Nikech onge ngama onge. Unless no akawe wa miye ngato. Mochako chego. Koro gima mondo wabed go no wabed gi common server. This thing is possible. Within 3 months, we can clean the register, we can clean the machine system, mwaket a common server. I mean, example, the bank. Keep the Equity Bank ma Nairobi. Ta mkanye ma intiga account number, tini Migori. Inya logo lo pesa Migori. Igo lo pesa Migori nango. Like gigi are connected. Ngat ya neno, gimaja Nairobi nende maja Migori neno. Namani North Eastern man Mandera. Inya logo lo pesa Mandera. Nango. Like gimaja Mandera neno, maja Nairobi etimo nade. Neno. Weka tamano, kata ni manajia Equity, kata ni manajia Cooperative, to inja KCB, to in code Vesa. Inya lodhi KCB tigolo pesa, to inja Cooperative. Kuro, kagi kumokari mpogore nyalo connect. Mama mono maikugi connect mondo me, gime timo ka ngacha be nyalo ni, osondo timo ABCD anwakawe EFGB. Ineno gimomiyo mage timo Jeff. And ngato nega clear policy to fail the system. Very clear. And then at some level, Kasaba one out of the country. Yato ngamano oyo ya osava mar IBC out of the country headquarters to anniversary. IBC penjuri penjo kaka media. Magono se dhiro wang mato kwa nyami yule boko. Nike onigobere ka common server ka. Maji teneno. Noningo in the initial plan noningo bed ni pa constituency tallying center. Nenitira video manoketi makagi gidonjo to jiteneno. Noningo benika at the national tallying center. Oningo benika ma presidential man they wadonjo. Ma game donjo. Ma ugunja donjo. Tineno gini magi again kaka kidonjo. Ineno gigijite. Bende notimore. Neokotimore. Nango. Ma is intentional. Ngato feloji, to neno mana no feloji. And mane omiyo to me aneno ni commissioners ma they donjo sani. Ginge nige gi goodwill mar jopiny. Both the CORD, the Jubilee and whichever party nige jo yiere. Gidonjo to clean the system. Kato giketo joma nyalo tire jopiny to ti. To kinde ka ngato kwiri ni karaj to kanyoraj. Iwinja. Kinde ka ngato kwiri ni karaj, gini kosome Ghana, to adugo puonjo ji Mombasa, to adugo puonjo ji Nakuru. To sama Nakuru to jomoko penjo moko. Basa moro wambende wakia. Nito gini, Ghana te notie. To ka, mipa no dhitie. Kore fwenyo ni kagigi are not connected to gini oknyal tiye. Ngato nenda nina information intentionally. Mo nende kabisa. Maiso ni BVR onge kod makosa ni gimi nyalo lose. BVR nyalo lose. Wacho ni commissioners manyien mag IBC kage donjo to gidonjo kagin the goodwill of the people. Mondo gineni ombulu, oganda odhi ombulu ma credible. Maonge kod weche moramora. Kendo aparo ni Jeff kolose to 2017 will be clean. To ka kolose to aduoko ji. And pare ne ya confidence mar people can the election 2013 then the machine. Now the machine has failed. Some confidence mar people also been eroded more they Jeff to that level. Martin we are preparing ourselves for a serious war come 2017 next year. Nikikagi go chako felto. Mingere nego kura. Tiri realize ne okego ne kare okochiko kuru. So IBC need to raise hopes of the people. They can easily do that by making sure that these machineries are connected. Then the internet is everywhere. Niti Wi-Fi masani wutogo melewedo. And these are systems ma jo IT ka in gi an gi ngato nyalo keta within 3 months. The systems are clean. To wasengeyo ni to tarakanithi ni en gi kura di. Tangomo me yani rito kode ma last minute to gimwagore. Ero kamano Ken. Awinji maber. Awinjo kai wacho weche chiro ria de company na oganda obedo godo kod chiro nade e yiero mokalo. Wacho ni bende kama na ibugo ji samoro ka oganda joma de kore ne gin eligible voters kata jok manyalo gombulu gin jalo predict iro ni jomogo chogi ne kata 50 kod 8.
moko ne wuok ok wang'eyo kuma ne giaye, gima wang'eyo ne gigo ombulu. Wageno ni moving forward magi gin weche mok dhi bedo mondo mi oganda obed kod thuolo mar jotelo magidwaro manyalo konyo piny mar Kenya e yore mag dongruok. Kawuok e Lolwe TV, kuku mar wach kod Jeff Lumbaka. Erokamano maduong' kuom chopo. Erokamano.